Chiemo e gwengewa ma Kaluo. Ka wadhi nyime bende wayudo ni oganda Luo ma odak e kaunti ma Narok bende ok odong' chien e chiwo pachgi e wi limbe ma jatend piny William Ruto dhigo nyime e kauntis ma Kaluo giloso e wi chenro mag dongruok kod siasa. Koro rais kabiro to wacho kama, warwaku rais, wawere gi siasa, siasa nosekalo nikech kata last time mane rais ne minister mar agriculture nobiro mobiro nyaka Nduru. Nduru cho irrigation scheme ma Nduru kucho cho. Mokelonwa fertilizers, mokelonwa ginene mbegu maber mar mchele, mano wapuro mchele ma mchele ochiek. Nyanza kaluwore gi lweny mane otimore diere mane weche mag yiero. A ber ka sani kaka rais ni kuno no okwa joluo ng'uono, onyis joluo ni ne lweny otimore, yiero noserumo, lweny notimore, okwagi ng'uono kata bed ni polise nonego jowa mang'eny, to a ber kogo bade piny mondo mi onyiswa ni joluo gigi notimore, yiero noserumo, lweny nosetimore, akwau ng'uono, ng'uono joma nonegi biro yudo haki gi mondo mi jochuny jochuro manigi chuny lit kode chunygi orum mondo obed kode gi kwe. Limbe mane rais otimo e Nyanza mangima wageno dhi kelo maendeleo kendo dhi konyowa to gima duong' ni wasebedo gi shida e boda ma Kisumu ma Moroni to gi jo Nandi. Koro wakwa rais ni koyie to omedwa security nikech wayudo ka ji hinyore mo moko moromo to kata kamano oteme komiyowa security odhi konyowa to wageno ni siara maneno be dhi miyowa maendeleo mathoth. Jatelo mar duond